Erokamano. Preliminary report wacho ni gima kelo weche mag arita kwe ma ok ber en wach mar unemployment. Ang'eyo ni Article 96 mar katiba omiyo tich kaka Senate. To kata kamano uonge gi allocation kata gulu moro moyiedhi madang' okonygo. Itimo nade kaka Senator to address unemployment issue e county ma Kisumu? Kisumu nyanyisi ni straight away giwonego tim mokwongo. Kidwa unlock potential mar Kisumu, gimokwongo manyaka focus on en agriculture. Mane gima duong' mogik. Ni pur nyakwa ket at a new level or at a next level. Pur eyo ma nyaka nikech ng'eni agriculture devolved service. Ere kaka wanyako jopur. Iko jopur mokwongo wacha gi muron gi chamileria. Nengo niang' jogo chudo go piny. So nyaka bed gi yo mar review nengo niang' mondo niang' okony jowa. Wad make sure ni cooperatives matero niang' factory konyo ji. Walos ndeche mag niang' mondo farmers obed gi yo ma itero go niang' yo mayot. Ni waloso sugar bill kendo ni an instrumento kendo an mana achiel kuom kimunyalo nyisi ng'o ne wangi won manyi wachoro go the Sugar Act. Wachore Senate wa mediation wachore magore kod ma president osaine makoren wangi koro sugar board. Sugar Act niri okelo framework mayot moketo wae kine maber, oketo wae zone maber gi jolang' ma ka yiero go beto wabro yiero ng'atwa. Mano mokwongo. Mar ariyo, Sugar Act biro miyo funds kata pesa mabiro biro miloso go ndeche biro bedo mayot yudo mondo walos ndeche wa madonjo ei puothe. Mano biro reduce kata biro duoko piny pes ma wachulo mar transport miketo nwago niang' itero nwago factory. Mago biro miyo pur bedo mayot. Mago biro duoko, biro tero nengo niang' malo nikech puth biro bedo piny. Mano biro miyo wa address kata mana nengo mar fertilizer mathago ji miketo puothe mamiyo niang' chiek. Kendo wabiro address breed mar niang' manyalo chiek mayot. Koro miyo sugar board no ka osebet tijo biro bedo mayot kaka jopur yang'. Mano wach man yang'. Namba ariyo, wan gi rice bill mabiro, regulate ochele. Mondo make sure ni mchele mipidho ahero en breed maber manyalo konyo jowa. Obed gi factory minyalo package mchele. Wanya pack mchele. Farmers through cooperatives nyalo kelo mchele factories mabro loso mibro improve value ma mchele. Ok nya bet ni joaro puro mchele kijiraya ahero puro mchele gi jo Kibosi puro mchele to sani koro wan gi factory manyo president nyo commission factory mar loso mar gine mar Kibos cha. Ano is okay. But Kibos rai ahero mago rice ko nyeles. Ere kaka wanya improve variety marwa. Wanya improve, wanya keto mchele bede price wanyalo konyo jo Kisumu kara jowa. Nyakwa wa med value ma mchele, nyakwa package mchele. Okobo ni uso mchele chiro, ni mchele uso guderu. Apana. Mchele nyakwa package more med value kaka jo mwaya timu. Sibe mwaya, you'll go to nice factories, gitimo gi package jiuso, and it has value. Kano mchele miyo jo chele tich mayot. Koro wan gi rice bill kata law maloso mar mchele mabro keto mchele miyo jowa benefit mchele. That's now. Number 3, nitiere crops kaka avocado. Areas mag Chemelil, Moroni kidhi Alwora kichomo Kajulu gin kuonde minya pidho avocado in a commercial way manyalo konyo ji. Kendo farmers kanya pidho avocado nikech anu negotiate gi some developers, partners mondo walos avocado processing factory machal gi miloso molos Kisii. Factory no kwa loso Kisumu bro miyo medo value ya avocado kendo bro miyo ji doke pur.
mag avocado because tich ing'eno kinya konyo ji nyaka bed ni pur no the first thing mabro konyo Kisumu County, let me tell you. Mano gibro konyo Kisumu. Then wadoke rech.